Board mochung'ne gayo yedhe ma itiyogo e nego kute pacho ka PCPB omako yedhe mabandia ma nego kute kod moko maonge kod andika mopuodhi ma nengogi romo $1,000,000 e kaunti ma Embu kod Kirinyaga. Meko ma kamano en kaluwore kod pedha mageto mwandu mag pur kod yedhe nego kute ma otim kod apisas mag boardno ka gikone moko kuom mwandugo ironygo ka ikele pacho ka kakalo e rode manie tong' Kenya kod pinje ma libamba. Meneja maduong' mar PCPB mang'iyo ni jo ohala luwore kod chike Lawrence Kalawa okoni moko kuom yedhe ma ok opodhi nyalo bedo kod kwiri kendo nyalo hinyo jopur. Oganda matiyo kodgi mawuok e puothe ka moko bende ketho alwora ka ojiwo jopiny mondo ogol lipot ewi mwandu ma iuso ma ok opodhi. Signs are not authorized, and it's a message to them that they visit the PCPB website, establish what is registered for use in Kenya. If that product is not listed there, they stop that in business because they are going to be arrested. The punishments are there. So I think we have had a lot of efforts in the early operations on crop protection, and that's why we have kind of cut off majority of illegal products in crop protection. Now the one in public health, we are there on our top gear, and this situation must be arrested.